Ramogi TV, Migori. Wuoth mar Mpesa odonje kaunti ma Embu e kinde mag dhialo higni 18 mag chwalo chenro mag pachoka. Kambi mar Safaricom medo tiego jopiny e wi yore makare mag tiyo kod simbe. Wuoth mar Mpesa no itimo e tudruok e kind kambi mar Safaricom kaachiel kod Royal Media Services. Wuoth mar Mpesa sokoni nodonje kaunti ma Meru gi mor kod miel ka gilimo chichni mar Makutano, Kianjai, Muriri, Lare kod Maua. Norwak gi ilo ka jodak oromo gi jolendo magi hero mar nyakalondo ma Citizen kod Muga FM. Bang'e ne giyudo puonje wi tiyo kod Mpesa makare ka bende ne giyudo mich modhuro. We're discussing here in Lare today with a few shopkeepers who are telling me how they used to struggle to take money to the bank, probably in Maua or somewhere. But now today they are paid through the Lipa na Mpesa platform. E kaunti mabathe Mathara Kanithi e boma Machuka, mine no yudo thuolo mar tiegore wi yore mag tayo handgi kokale chenro mar wezesha mama mitayo gi kambi mar Safaricom. We will train them on financial awareness and many other elements to empower them as women. And one of the women groups will actually get a grant that they will use to running their own businesses. Targeting women-led enterprises to train them on financial empowerment, business development, and also partly on branding and ensuring that they are well set in terms of saving. And to take advantage of good loans so that we stop shying away from borrowing money as women. We borrow the money, we put it in a productive manner, and we keep building our businesses and our lives. Chenro mag Mpesa gin magomo yangi ni siro dongruok magochumi pachoka kendo dochieng makiny wuodhno ne dhi e kaunti ma Embu. 50 million Kenyans who support us, who have helped us build this brand. We are so grateful to Kenyans, and we will continue to do whatever it is in our power to enable you. Joyce Olo, Ramogi TV. Ramogi wakao ywe machielo chenro en marangi